Kamara moro maintie jar mar Lulu TV, ma indien chenro mar kuku mar wach mikelo ni kinde ka kinde kod Anje Fulumbaka. Ma indien chenro morange weche matimore e piny mar Kenya. En antiere kod jolony studio kani mabiro rango go weche mopogore opogore ma bende dhi nyime pacho kaendi kwang'eyo ni sani wantiere higa mar yiero ma bende biro bedo kochopo dwe mar aboro. An kod wer abiro migi thuolo mondo gimosu kaeto dhi nyime kod twak mar kuku mar wach. Arwaki e studio jatelo. Erokamano Jeff. Ne oganda luo kamora mora mauntie anodoyo widi jakom mar Luo Land Dialogue kawuono chaka duogo ka mondo atwak kodwe weche mowuok manyien. Erokamano ahinya. Arwaki in bende studio. Erokamano Jeff. An nyinga Richard Orengo. Yes. An wuod Kisumu ka. Erokamano ahinya Richard Orengo kaachiel kod Mwalimu Dawidi. Arwako uduto e studio kaendi. Achiel kachiel warango weche matimore koni kod kocha motenore kod telo kaachiel kod dongruok. Keche kinde ka kinde wacho ni telo maber ema nyalo kelonwa dongruok makare. Wadwa rango ni to kwachako kod dalawa ma Luo Nyanza wan kod telo maber machalo kama. Waneno ka chenro mar ndikruok kaka jogombulu ne orumo. Ne usebet ka ujiwo oganda mondo giwuog oko mondo gindikre kaka jogombulu. Chenro ni eri aparo ni nodhi maber. Mwalimu in nena nani? Wan kaka rahia. Gima wabiro ng'eyo en ni koseluok register monyiswa ni register ni oting'o ng'ane gi ng'ane. Koko wabiro ng'e kaka odhi maber kata kaka odhi marach. Oganda na kamora mora ma gintie dwani mondo ging'e ni nitiere sirikal kaeto nitie gima iluongo ga ni system gi Kiingereza. En oting'o sirikal gi joma tiyo sirikal gosiepe sirikal. Jogi gin joma nigi teko mang'eny kabisa. Ginyalo gajo gimora mora samora mora. Omiyo kaka oganda nyaka wabed marikni kendo mariek. Mondo wanoni tang'o matimore to wan kaka joma dwaro kom. Ere gik ma waketo ma mondo bi wayude. To jomwa gore gi. Yes. Ere rieko mwatiyogo nikech ok dilo lweny mapek kaka mwadhiye ni kitiyo mana ga goko kende. Kane Daudi dwa nego Goliath ne ok odhi ga goko. Nodhi gi rieko gi chia gi talanta mare. Eka nolo lwencha. Kik wadhiye gini ga goko. Kaka mar kurani to kik wadhiye ni wan gi kura di kende. Nikech be wanyalo loyo tikwalo kaka nokwalo higa 2007 kata higa 2015. Nyaka rieko be wamedgo. Nchi neno kama Gifulo kelo rieko ne moro ka. Ni joga dwa wuondo ni an ng'ama ok bi dondore kodgi. Mondo kik giked matek mondo ayombi kase yombo to kama kawaida. Mane wach mantie gini. Koro jaka wayud rieko. Nyaka wayud rieko no wabiro duogo iri achiel kachiel onyiswa ni to rieko ni eri ka wadhi e kuku mare en rieko machalo nade. En rieko mana mar obwongo kende koso en rieko machalo. Richard Orengo oganda ondikore kaka jogombulu. Ma indien wacho ni sebedo ke yuago koni kod kocha. In wach ni chalo nade? Aparo ni mokwongo nyakwar par ne jowa wach maduong' e wach ndikruok ni gombulu. Ni ndikruok mag gombulu pok orumo. Yes. Ji pod nyime ndikruok gombulu kidhi e ofis maru mar constituency. Kiwuok Karachuonyo, kiwuok Rongo, kiwuok Awendo, kiwuok Alego Songa. Constituency mora mora ma intie kata kiwuok Kisumu Central marwa. Registration pod nyime e constituency headquarter. Koro ji mane ok oyudo chance mar ndikruok nyaka te mondo yudgi chance mondo gidhi gindikre. Mar ariyo adwa wacho ni Jeff asebedo ka wache studio kae ni wach goyo ombulu kata registration manyocho timni. Yes. Nitie weche mang'eny about it. Nikech one ineno ka nitie mistakes manobedo recorded ni ID numbers. Yeah. Kama ne ID bedo entered, any number could go in. Mano mokwongo. Iwinjo nitie kaka NYS, nitie kit moko manolal, yon Northeastern kucho, moko yudi Sili, moko yudi kanye. So asebedo ka wacho ni bana register ma wan goni. Yeah. And it's iponge manondik 2013. To 2013 ne wacho ni wan kod issues. Koro wadhi bedo gi audit moro mbele kae madhi nyiswa to ang'o ma wadhi to gima pok awinjo ka jowacho maber to audit mwadhi timoni. Yes. Ang'o mwadhi manyo? Wadhi manyo IDs ma duplicate, wadhi manyo nambni machal nade. What are we auditing? So that we ensure ni register ler. Mano mokwongo. Mar ariyo en mana gima mwalimu wacho ni bana elections ok bed won mana ni ng'eny ji ni wang'eny molo joka. Election bedo won process. Nitie process mar election. Tuntie gima wacho ma very important madwa na stress. Nitie osiepe system. Yes. Nitie system to go osiepe ne. Nitie osiepe system. Koro aparo ni kanyo ber kwa dhiye kaka Uganda wadhiye gi rieko mondo wang'e to ere kaka wanyalo one beat osiepe system, two bedo osiepe system, or three overhaul system mondo wabed ni wane system is on our favor.
nikech maga realities mwase watch Yes. in elections. Ndio CP systems, and one of them in the armed forces. Yes. One in national intelligence services. It's a very important agency. Inyalo dismiss ni ngane gini ni onge gima, but it's a very important agency. One gi police force. Yeah. One gi civil servant, mane a different position. Seche moko ntie kata antagonizing kaka udil gi civil servant, antagonizing gi kaka operate gi jogi. Miyo ok gibedo siepe, ni gibedo siepe. Osiepe system madhi against it. Yes. So I think as we move forward, we must find a way. Do you want to join the system? Do you want to lie to the system and then overhaul it, or you want to overpower the system? To overpower the system, do you have the right machinery and manpower to overpower it? Kidwe join it, how do you join it and then turn it from within? Kidwe overhaul it, how do you overhaul it? So these are things manya kwa penjire kwa kuna nya orengo wingi kai siru mwalimu wach mar system ni kata ma wach mar bedo CP system kech ni nyisa diere ni tire weche ariyo no wacho be ni tire gombulu to be ni tire ge kawo loch no wacho ni gigo duto bende opogore koro oganda wato ng'yo ne gi negi sende kore ka jogombulu gimo dong gidhi luto mbulu kae to gidito ne to IBC biro kwana no to nyiswane Odoyo Wede oyudo kura beriyo Richard Orengo oyudo kura boro o Richard Orengo oloyo nyiswane to tut mar wach mar bedo CP system kata bedo ni wanyalo donjo kae to iloko system en wach machalo kendo system no nitie wach moro ma wiwa wingo ka jok mago ala gi sirikal mago bejo system gimbe ok gidwar ni mondo lok sirikal ngama mwandu ne wa kum sirikal embe ene yeka koro sama ntiwa wacho weche moko to kamulo joma nie system gi yo marach to gimedo pesa mitamo wago donjo gimedo paro gi rieko mitamo wago donjo gimedo chir mitamo wago donjo gi rieko be mitamo wago donjo mondo kik wadonje gini adwa ni mondo anyisi ni tim manja Magufuli otimo cha nonego wapuonjre kacha ni kare mondo idonj mayot ma joma goyi tin ma joma gorugo be keto bari ni akare kokawo to wene uru nyaki wuondri nyaki wuondri ni joma nie system gi ok ibirobogi ok ibiterogi e jela to kisechopo inyalo mana terogi for example nadwaro tie josiasa mang'eny ma wan go e chama wa kama na oro ne nyaka utelo ni kik wachik jogi jela kata wang'e chunywa ni kwa kawo loch to joma notimo mibadhi obro kik wachikgi keche kugoru gi ng'ato to palo lwar kacha ti chike ni kigoye piny miketo ng'etne lo ting'ado ng'ute ok ibigoye kata konya Magufuli no pando koki to kose chamo muma to timo gima wan to wacho no biro timo to pok wachamo muma ne nitie president moro mani igolo Gambia to kose go mbulu moyombe to land ni ng'acho yombe to kose land ni ng'acho yombe to ng'acha cha akia nang'o modonje wiye mobe yie ni ng'acho yombe mo yie ni ng'acho yombe to ng'acho go koro walo no biro tere jela moloko pache president matiyo ok nyal chike ni biro tere jela nikech en mapodo wacho wach police en mapodo tingo kis mar do Central Bank joge be nitie kata ok ging'eny kata gitin kichike ni biro tere jela to afadhali otwere loch mondo kotamore kabisa to dhi exile molo mi power tikawe itere jela omiyo wach marwa biro tweyo ng'ama nie loch mano nyaka wawe kureno kama chalo gima samoro keto luoro e kind oganda moko ne kwa kawo loch to nyalo bedo joma kwe oketo luoro e kind jomwa kedogo ting'e ni jomwa kedogo gi gine ma jogi nie sirikal ni te kidhi swear in gine ma gipango gino kirito kama itimo nwa swear in gine ma gipango gino teko tegi ne pod gin go omiyo nyaka waore ma ok go mipira ma referees independent ka nyaka referee system ni moyiero makata mbulu mineno akaone gima wange ka register chalonge wach moro ni biro timo audit ni be wasepenjo ti dhi audit nang'o nikech an minena ni nasomo gima iluongo ni computer science wana joma nosome mokwongo to gima ng'e na database nyaka bed self filtering self regulating and self auditing makidwa kawo kipande mar ng'ama nosekawo kura ni register go to nego beno tamore
kidwa kawo pande man gi wrong digits onego bed notamore. Kendo onego bed nong'eyo ni kipande nyaka bed gi nembni ma ka nyaka ka. Onego bed nong'eyo ni kipande ma kama ni e system ka. Koro ka in jafolo mbaka sieko gi kipande man gi namba machalo gi mar Odoyo Widi. To Odoyo Widi ose register. Onego bed ni system tamore to jokoni oyo Jeff kipande nini waneno ka nitie wach. To ka gigi uneno ka timore atima to onge gima time. Tiende ni system oseikore mar mayowa. Erokamano ahinya. Mano wach mar Odoyo Widi. Richard Orengo, awinji chieng mane owuoyo kodi kae 2 weeks ago. Yes. Ni penja wach audit. To nang'isi nang'o? Nang'isi ni an ko penja. To ne wadhi to wakawo database ni to wakawo to wadiro oko. To waprocure database manyien. Correct. Ma self auditing. Correct. Self detecting. Ma clean itself. Nikech nitie ji mano register voters mo register gi 00. Yes. Moko register gi 02. ID number mar ID is a number ma standard. Onge ne wuok kanya kae. Kata Moi is some of the oldest people in Kenya. Onge ID ne 02. Kata 01. Kata 04. Kata mana gi 3 digits. Tineno kama moko no register kata gi letters, just letters QLB. Yudo ko bedo registered. Tienen database no itself has already been maybe it has not manipulated, but it's not tamper proof. Iwinjo. But no can tamper proof. Iru ni Kalonzo nyako moro register miluongo ni Salome o register gi kipande Kalonzo. Yeah. Ng'ato moro be register gi kipande Moi. Ji moko be odhi yudo ko register gi kipande jowetegi. So it tells you already that database is not tamper proof. Koro ken gima nyalo kelo ni hope wa as a people. Yeah. Depend on that database. Ni wan koro Odoyo sedhi mongiso jodala gidi bana wadhi uru andikre uru. Koro wapongo kacha koro ni mano romo. It's not enough. That's why I'm telling you, we need to look at this thing more broadly and say, Niban, how can we win this election in a better way? Nikech kaka wadeni. So it's not assured. It's not assured nikech the database is not, we are not in control of the database. We don't know what is in the database. Kata numbers mikwano nwago. IBC magolo to someone in the database wacho kamae. Can you access the database and see it? Do you know how many are there? We don't know. We don't know. And we are going to rely on a list they are going to print and give us. So how will you know how many people in the database? Erokamano ahinya Richard Orengo, awinji maber. Ok ang'eyo ni to IBC mabro print rasto miyowa list nieri. Dong aparo ni en an independent body monego bed ni tiyo ne oganda duto ma ok nindo kona achiel ni wan nindo kona. An independent IBC and independent, don't you? Yes. Who appoints the chairman of IBC? Ono jatend piny owacho. Huh? Jatend piny owacho baye. To bendo rangi woni kata mano kende. IBC to independent. To jomotelo IBC to are not independent. The institution can independent, but the people inside the institution have sides. They take sides. But mano number one. Yes. But gimadu ani be appreciate about IBC is not about individual. Kata mano do ni makuwa keto chairman ma IBC kawuono. Yeah. He cannot assure us. Nikech IBC is part of a system. Iwinjo Jeff? Kata mana sani kwa kao akeni ngano maber mogi Kenya kai mwanyalo keto chairman ma IBC. To kata mana kiketo ngano, you need to appreciate IBC is part of a system. So your strategy must deal with the system. Not an entity in the system. IBC is part of a system. Iwinjo. Koro kidwa deal gi election to you must deal with the system. An integrated approach ma deal with the system. Ndiye joma take ko karieko, ndiye joma take ga goko, ndiye joma take gi IT skills, ndiye joma take gi financial skills, ndiye joma take gi financial resources, ndiye joma moko be atake mana ga goko. Mi lawa gi thuon timako tigo piny ni. Mago be nyaka bede. So it's system round. Erokamano ahinya mwalimu. Podi ni wach gino chanda kabisa. Yes. Nikech wach mogik David. Nitie gimoro ma kisungu luongo ni parameters. Yes. Kiwacho ni koro wadwa dhi audit voter register. Kwa wuonde no kele en gima tino pedhe mesa. Ang'o mwadwa ng'iyo? What are we looking for? Yes. That's what I asked you there. Onge gi gimo dhigi. What are you looking for? In here the total number, the names, the ID numbers, what are you looking for? What are you looking for? Kechisani wakaswa ni audit kel kambi kalicho tim audit. Parameters modhi kech kiyudo nying moro ni Josephine Anyango Ochieng. Yes. ID number be ni kanyo. Maybe be ok go chal gi mar ng'ato. Ere ka kidwa ng'e ni ongima kata nosetho.
Tiro Josephine Anyango, nikech Josephine Anyango chieng nyalo kata bedo 100,000. To gin gi ID mopogore le. Ere kaka ibiro ng'eyo ni nyako ni nyar Uganda manomik ID mabandi akwakia koro ene register ka ibiro kile kwa kore ere kidwa ng'imana. Manyiso ni koro kosidwa wuotho utemo wacho nango utemo wacho ni auditing what I told you 2 weeks ago. Yes. I'm happy mwalimu because This was a thing. I told you the best thing is to overhaul the system. First of all, the easiest one, overhauling database mara IBC. Ni wachi ni bana, database is not credible. correct. Wachi ni bana, let's start a procurement process of a new database. Tuwapenye ni bana globally. What are some of the databases being used by other countries to run the election database? Yes. Iwinjo. Tuwaketo parameters of credibility of a database. Wachi ni bana, database wanyaka bergi the following parameters. Maki keto nyingi Jeff Olo mbaka nyalo bedo adek kata 100 kata 1 million. Lakini the identifying number mane kitambulisho cha Tokonigo must be different. Number 2, it also relates to the registration list mar jumani kipande makenya. Kipande wipo ji Uganda ka ogolma na Nairobi kai. So which means those kipande numbers are in the system here. So the default in the system is expansive. Okay, mane list mar data mar IBC ni kende. Nikech kipande moko obedo printed from our system. Makibiro kingiyo gitibiro yudo ge system ma Kenya ni those are Kenyans. To kipande gipo gujiganye Uganda. Biro register go kai. Ero kaona nya mwalimu kachiel kodore. Awinja gino technique chineno. Adwa nyisi database ariyo ma wan go Kenya ka. Ni to kare gidok e ang'oma idhi time auditing makare gisiko gi inyiso gi ni ibiro chakore rumo dwe mar 5. Kare ang'oma wang'i. We nyisi ti database adi Kenya ka. Ariyo. Madwa ni mondo wang'i. Database mar bank accounts wawunde ni wakao KCB. Yes. To gi database mar say Safaricom. Safaricom the identifier ma ok nyal kikore and the telephone number. Makioro pesa e telephone number no to ok nyal dhi ne ji adi account number bende kioro pesa e account number ok nyal dhi ne ji adi ang'o mane mono database mar IEBC ni bed ni koseket ni identifier and your identity card number okay kaka nyalo yud ji ariyo man gi the same one in the system mane kaka timo ga databases the primary identifier nyaka bedie nikech ma ok otimore to Kenya kae mutingo jomarieke IT nitie mibadhi e gini kar chakruok koro kar giko kutonge gima bro dhi timo richo ni ochakore kar chakruok omiyo waseng'eyo ni nitie mibadhi watimo nang'o. Ero kaona nya mwalimu Dewede kachiel kod Richard Orengo utamoru ni wach mar auditing nyeri okuneka gimoro adhi rangi e auditing en gima chalo nade. Jeff tadwa na ngisi gimoro kata kapok iwacho mano. Yes. And that's why I have a problem gi MPs ma wan go. Sani gicheni loro gidhi dala. Yes. Without asking a floor of the house these fundamental questions. Yes. Samakoro gise break gi campaign karachuonyo gi campaign kanye. Who will change these things? So it's also our responsibility mar jowa wadhi yiero. You have a chance. Gi campaign Kisumu ero chako gi karachuonyo. No, inge Orengo. Yaki chaki Kisumu. Kidwi bia wach karachuonyo dichiel. Nege chako campaign. Jeff we Orengo. Inge gima timore. Jowa mane wayiero gi. Yes. Kaka no wayiero gi takia. Onge ng'ama dwa wacho wach. Onge ng'ama dwa wacho adier. Gidwa wacho gima jopiny dwa winjo. Inge ni gima koro wacho ni auditing database ni. Yes. Ok bi konyowa ahinya kaka waparo no. Giluoro wacho nikech biro ketho chuny jogo kura. To dwa ni ging'e gima rach mondo gidemand gima ber. To kaw gima rach iwuondo ni ber. To ng'e ko biro demand. Mwalimu winji maber. Awinjo kiwacho ni oking'eyo kaka no yiero jotelo gi. Aparo ni jotelo duto yiero mana gi ling'o mbolo. Kata kamano obiro kawo yo matin ko biro duogo achiel kachiel to wadwa rango weche mag mibadhi masani eri EACC. Mano Ethics and Anti-Corruption Commission ma bende Orengo ok nigi geno gi jakom mare. Nyaka sani ageno ni mano pod chung'ne. Gidwa mondo gitim lifestyle audit ne governors ma wantiere go. Wadwa rango especially Luo Nyanza ni to omenda mar jopiny osetigo de machalo nade kwa dhi yiero jotelo gi kibende onego chak oyiergi mondo gitine jopiny. Maendi
Kamoro moro maintie jara malolo TV ma indien kukumaro wach kachiel ka indien weche mwarange weche matimore sani eri kwang'one sani wacheko weche go eko magiero achiel kachiel antiere kod jolony ka indie weche mag siasa gi ng'edonwa matindo ni to weche mage mantie to weche mantiere gi eki iloso gi nade jok mohero kawo weche gi eki onyalo kawo jok ma bende weche gi eki richonegi in kod thuolo duto mar weyo mineno ka ok ber ni nachaka rwako e studio mosogando noganda maluo kamoro amora ma untie wacho chako wuok ka ni wadwa nono ni to mibadhi dhi kodwa kanye. Yes. Omiyo chikiti mondi winj kaka pachwa chalo. Nikwara mogi kamoro ma untie gimane poko winjowa nyinga Richard Orengo an wuod Kisumu County. Erokamano nya wuod Kisumu County kaachiel kod wuod Homa Bay County mano e gweng' ma an bende awuoke. Jatelo sani wachiko weche mag yiero waneno ka apis mar Wabukala ma bende ne en jadolo ma Orengo koyie goro ni en competent sani ochako kawo action kendo waneno ka apisas mopogore mag sirikande mag gwenge imako mondo miyo dadhogi ni to omenda ni eri utiyo go machalo nade nwa yieri 2013 ne in kaindi sani eri segero ute kata biro setemo gi ma pesa miyudo rom nade to mitimogo magi e kiwuok kanye bin kod ohala mora wadwa rango wach nyiri mar mibadhi wasewuoye e kinde malach ok se sirikal maduong' nyaka sirikande mag gwenge. Abiro chako kodi Richard Orengo. Jeff, I will just keep Watch Bishop. Watch Bishop, my position is still the same on Watch Bishop. Yes. Okabinuoyo. But I don't know what me. Lifestyle audit is not a bad thing. Yes. Okay, give a in principle. Ni watimo lifestyle audit on our leaders because lifestyle audit and give me a bit of accountability. Yeah. Watch ni in kaka Jeff committee ko yud kigero otmar 30 million. Yeah. Tumsachien 200,000. Yes. To nyaka penyi into business mane mitimo manyalo miyo bedo gi pesa nikech mano is an accountability mechanism monego be nitie. My major question and the targeting mitimo go lifestyle audit marwani nikech iwacho ni dhitime ne governors. Yeah. Iwinjo. Yeah. One get elected leaders from MCA. One get elected nyaka presidency. Yeah. So lifestyle audit kan idwa time to bedo gima cross board. Itime ne president, gi presidential candidates, gi governors, gi ngata madwa dhi public office, then it would be more serious. Anya yie kode. To kwa ni wadwa time mana ni governors. How did we decide ni governors ema wadwa timone? Why are we not doing for MPs? Yes. Why are we not doing for MCAs or other office holders? Why are we not doing for people we are recruiting into appointive positions? Kaka jimiero madwa bedo commissioners madwa bedo ango. Ango miyo kwatem ni lifestyle. So for me lifestyle audit en gimo nego binitimo ni ji duto both elected kata mana civil servants kata mana jimo bedo appointed kata mana jimo ndike civil servants because en gima ber mamiyo bedo accountability. En gima ber mamiyo penjo jimo wakete office mag public ni bana. Tich mitimo en ma to in gi magi ma ero hala mitimo aparo ni mano en gima ber makila accountability omiyo kanyo tiere go office Wabukala ayie gi the principle mar lifestyle audit office Wabukala the principle mar lifestyle audit what I'm suggesting ni ber ko time across board. Erokamano nya mwalimu wach mar mibadhi sebedo kai wacho koni kod kocha odiochieng sebedo kai ywage oke Homa Bay County kende ywage nyaka kata sirikal maduong' nyaka sirikane magweng' ma bende wan godo Nyanza ma indien gimo sebedo ka chamo oganda chulo suru e kinde kama moro uso njugu to ochulo suru kose chulo suru to yudo ni pesa ni eri otiyo kuom joma tin ema winjo maber to joma thoth inyore inyalo wacho nang'o? Lifestyle audit no nitie kamoro ma jagwenyora gi jo Kenya e wachno. Ochopo nade ni koro mibadhi wadwa mafwenyo gi lifestyle audit. To pesa kaka wuotho Kenya ka nitie record kamoro amora moaego. Gimomiyo jagwenyora e life onego wati gi lifestyle audit mondo wang'ego suspects kata wa investigate suspects. Yes. To kik wati gi lifestyle audit no aneno ka Jeff Satine ler ahinya, tache be ler, wuoche ne be ber, mtoke be ber, to pesa ne tin. Mano okoulo. Mano en evidence ma waluonga ni circumstantial. Nikech nitiere jomoko ang'eyo. Yes. Moyie wuotho gi sati mang'eyo yiech. Gitiende nono. To en gi 10 million e bank. Ng'ani ng'eni kata kwali kitimo lifestyle audit ok ibijuke. Onego wati gi gimoro ma makonwa jokuoge te. Winjo kama kelo no. To bende lifestyle audit makoro kel sama ji dhi e yiero ni. Nitie jomoko midwa gogo piny to gi jomiwe. Chon ndalo moro na adwa uso gari moro story ni dwani mondo winji. To wuod got moro biro ira. To kona nadwa ng'iewo mtoki. Tang'iye amalo nyaka piny. Akoni
joma ketho ne ji sagi ok adwarga kabisa. Ning'iyo kako orwakore. Ang'iyo kako orwakore gi kako biro. Ndalo ja kata boda gi pok nobira kaka nochopo ka tiende tar kabisa. To gimoro izani miya thuolo mondo awinja ne kako dhi. Ing'e ni ber kipuonjori. Koro kona ni adwa ni mondo itang'na logbook. Akoni logbook tawe ot. Koni ok wadhi. Akete gacha mwadhi moneno logbook. Koro kona ni koro kiny ikela gari Wilson Airport mondo adhi achuli Lang'ata Standard Bank. Akoni ng'ani confidence waterno gari. Kachopo kacha odonje gari no wadhi e bank. Bank kende ma kukungo chope. Yes. To jogi paro ni pesa ni ok mare. Jogo penje ni to ATM en namba di. To omiyo gi kalatas mondike. Jogo koro pani gi ok mare. Koro jogo ni kare dhi ATM no idi kelnwa statement. Yes. Kato biro ira to kona ni bidi golna ta dhi kode ta golo ne statement. To kama no ng'iewo ne 600,000. Bank no nitie $7,000,000. Wadok kuchocho. Joka podo mino kode wach kato iyo wang modhaw. Moko ni account ni nitie $7,000,000 to moro nitie maungo kabe mantie $12,000,000. Ka jogo noneno machielo mantie $12,000,000. Yes. Ne omiye pesa manodwaro no mochula go modhi. Mokawo mtoka no modhigo. Ne en gi garage moro molose winding moho. Omiyo ok nyal ng'iyo ng'ato gi lifestyle modake. Mi ng'e mwandu ma en go. Jomoko daka mochadhore. Yes. To mwandu to pando. To ganda na mar luo ni. Yes. Eto kokel lifestyle ode tibiro make. Nikech jaluo ringo gi gari mar $9,000,000 to chule loan. To $9,000,000 ni bonge go to in king'iyo ni ng'ama ringo gari $9,000,000 nyaka beni en ga 100 million mokano kamoro onge go. To gendini mamoko to ni 100 million mokia gi motim go to wuotho gi tiende. Ere ka lifestyle audit ni biro konyo wa gini. Sami dwa time go ni be okayie go nikech idwa tam go jomoko dhi e yiero. To bende nitiere sama ng'ato chamo 100,000. To oseloso mwandu moande kende kelo ni pesa moko mang'eny moloyo. Koro in kitere lifestyle audit ni in michama 100,000 ni. Ang'o miyo dwe ka dwe waneno kitiyo ga 500,000. Ibiro time nang'o? Nitie tije moko mabok yawne kata office. King'ama dhoge riek manyalo bedo salesman mar pa. Niko ni puothi ni en 100 million adhi yudo ni baya tikelo ne baya. Yes. To mi 3%. Mano dong 3 million. Mi yudo katugo. Ko tim ni lifestyle audit gi msara michamo cha dong ing'ini tweyi nono. Omiyo lifestyle audit onego tigo mondo wang'e ni ng'ane ni odak e ngima mamalo to pesa ne tin. Wa investigate mondo wafweny no kwalo. Do ni nitie lifestyle moko mwanyang'iyo ni ng'ane ni igni gi tencho onge go. To kan wandike tich to koro en go. Man dogene akoro chiegni gi make to nyaka wakwong watim nonro. But adwa na med ni aje. Lifestyle audit kata kitime, first of all is a good principle. Yes. Mano nyaka wakwong yie for accountability. Correct. Issue en itime targeting who? Yes. Itime sadi. Because I don't appreciate ni Kenya as a country. One structures manyalo fight corruption completely. One office of the Auditor General. Ka Bishop Musiepi dwaro jokuoge. He just needs to go to the Auditor General's report. Because auditor emodito ng'eyo all transactions, everything, more trail documents, everything. To keto nyinge jikacha ni bana, these are people madwaro investigation. So if kane bed ni Bishop ngama serious, to do chako na auditor's report. Yes. Iwinjo. To ka winjo ni wabunge investigate auditor nigi dwa golo auditor. Yeah. Nigi gidwa reduce powers mag office of the Auditor General. Nigi wacho ni Auditor General speculate. To man already is a problem. Nikech Auditor General ose highlight areas. Maka ne Bishop nigi thuolo maber kata ne bed ni odwa timo tich mar serious. Yes. To Auditor General report mano kao to chako na gi jogo. Kose chako investigate jogo nikech ng'en kata Auditor General report be okowacho ni ng'ato kwalo. Yeah. Auditor General wacho ni bana Odoyo ni dhi Mombasa to air ticket monego be nikelo receipt maning'ego air ticket onge list guy. Yeah. Kidhi mikelo air ticket amo ket kae to be account do odonja. So this is where the bishops should start investigation. Gig moko ni lifestyle audit mitimo sa election ni dwa gengo ji mondo kik be election. For me the timing is wrong, the targeting is wrong. Erokamano nya Richard Orengo, winjo maber, winjo ka un bende urango ni to ang'o miyo itime sani eri.
ne gidonje tich 2013. Sani riwa chak wadok e yiero mar dwe mar aboro Mwalimu. Tiyo kaka governors gi osetiyo, ang'eyo ni ok inyal bedo e position mar ng'eyo ni to governor ABCD osetiyo machalo nade, but mana overview iparo ni governors marwa kwa dhi e Luo Nyanza kende wakete e sirikane mag gwenge ang'wen ma wan kod wantiere kod Homa Bay, Migori, Kisumu kaachiel kod Siaya. En wach mane be wasebedo kod weche mag dongruok. Nowach ni okel devolution dala, okelnwa dongruok e dhoot. Dongruok e dhoot no bende oseneno. Ok abi tamora ni mibadhi onge e piny Luo. Nitiere. To nyaka watim nonro. Ing'e ni nitiere gimoro ma nyaka wang'i. Devolution ber makata ginene. Makata be mani kwale. To jodala wa makwale pod pesa no ni kanyo. Nyoro na bi arambe moro. Mugolo pesa machiegni chopo milion 3. To kang'iyo kaka pesa no wuotho gi jomo gole kaka wuok. Tako ni ber devolution no nyalo biro. Arambe ni dogolo 300,000. Te koro golo milion 3. Omiyo devolution to ber. Gima wakedgo en mibadhi. Nitie gimoro ma dawacho ni mibadhi, ma en gima national. Ok wadhi gi mibadhi ni wadwa yiero Onyango, wamako, watere court. To dongo go piyo gi Njuguna gi Kamau gi Njoroge to dhi mana nyime gi mibadhi. Mibadhi osebedo culture Kenya ka. Osebedo jo Kenya kitgi gi timbegi mibadhi number 1, moko go be ibi mana na piere kanyo. Jo Kenya kitgi gi timbegi mibadhi nitie. Koro osebedo culture. It's a cultic disease. Ok wanyal goli agola gi systems mantie ma traditional ma pile pile. Muang'iyo go ni ng'ama ja mibadhi imake tinone titere koti twe. Nikech osechopo kama jo Kenya te. To jako doka do. Osechopo kama jo Kenya te. Ng'ama ne ginyalo mar chudo nyalo chudo to jako doka do. Wadhi nyime kod tije. Correct. Ochopo kama jo Kenya chiegni te. Yes. In jo mibadhi. Makikoni dwa luwo route mar neno ng'ane ni ng'ane aparo ni en achich mar mibadhi, timake, timo investigation, kata timo investigation, timake. Wabiro bedo ni jelo pong', police ol, court ol, police be ni kuno. Nikech ni te. Rengo ni yie kuno. Koro nyaka wadog chien. Rengo wacho mibadhi ni bedo nitie kanyo Mwalimu. Anan police yes. Weri go rengo bwana. Koro nyaka wadog chien. Muamany yo moro. Yes. Minyalo tiek go mibadhi. Yor ni gima ng'eyo. Yes. Ni ok en jela gi police gi court. Wanyalo timo gimoro notim kae chon. Ni truth, justice and reconciliation. Yes. Sani wanyalo timo truth, justice and repatriation. Ma waburo koni joma no osekwalo nikech kuono osebedo culture mar Kenya. Keluru pesa manokwalo mpando hogo. Ok wabi penjo upenjo, uduok ka mondo yago kembni jo Kenya yud tich. Kata wacho ni this percent duoku. Rengo ni nyisa ka wawuok kodi ka wabukala wacho ni oyo ang'ono ne jo mibadhi duto wachaka fresh. Wach Mwalimu wacho kari. Mwalimu wacho repatriation, not forgiveness. Okay, ing'eyo amnesty nyaka bede. Nikech ing'eyo kidwa tu libro tweji te. Rengo kare goro to kata mar ariyo jo mose kwalo gi powerful sani makata police bureau no dio make othalo ga 100,000 to gomo dok othalo gi milion 2 to gomo dok jela kucho kodhiye titero ne kitanda gi mattress gi TV gi radio mowinjo yweyo kanyi koni yweyo ndala dek chikwacho ni okinya bedo kama okalo kama to duogo en ka koro koti suda omiyo waburo bedo e game moro mock room wakone gino mera chunywa neno ni mondo wang'on ne joma nose kwalo keluru pesa go uduok Kenya ka mondo kukaw ya walo yao ka uburo chulo shuru ka uburo ndiko jo Kenya tich ka omiyo pesa buro chako bedo circulation kai to joma no chako tim mibadhi chakre ka wuono matimo ni ta to ndani bas wabiro solve gini ayudo ka Mwalimu odhi e wach nowacho ni jadolo nyalo nyiso gana ni oyo to wabukala to nyaka ing'e kata ka ing'e ni poka romo kode mamose to ng'ama ohero sirikal matiyo en kin kata ure makinyo Raila donjo to biro kanyo ang'e ohero sirikal matiyo tiyo weche ne mo enja system but gima dawacho ni for me corruption now that corruption in a blood system ochalo ukimwi odonje dendwa koro wadak kode kinego corruption tinego Kenya. Correct. Because it's like odongo motwere kabisa mako ne corruption to Kenya botho tinego Kenya. So
first of all nyaka wadong chini wapenjo rengo wach pod mana mari kiyudo gimoro matiko corruption dichiel ni ta to economy mar Kenya collapse chieng'no it can crash nikech corruption osemakore gi Kenya. So first wadwaro ni corruption obede gi honest leadership. Correct. Honest leadership and leadership manyalo reflect ma chinjo dalawa. Gini to koro mako wate. Watimru niya. Wang'e nitie investment musetimo kuonde mamoko. Wabro kawo ni wamiyo 15% mag total amount mibed accused of, no? Yes. 85% wado ni mondo duog otim go investment kagi ka. Wacho ni one infrastructure development. Yes. One gik makamae. One concessions. Wacho ni bana wado timo concession kata mandara mawuok koma benya kaka Tito. Wado ni ng'ata chielo kel pesa no mondo gere to wamigo to for 25 years. Ichoke pesa. Yeah. To maintain to jopiny yudo ndara, you know, so give don't social impact. Yeah. What recover pesa cha jo mane pesa still in their hands. Yes. But obedo gi social impact for the society. So it means corruption do leadership ma very progressive and very honest and ken gi leadership ma honest. Yeah. Tidhi nguono doyo anto inyisa ni aduoke. Yeah. Correct. So it must be leadership ma very transparent, ma very honest and very just and fair. And also it must be a leadership ma kowacho ni bana koro chakre ka wuondo koro ng'ato kikaw kendo. Yeah. To kwane ka kendo leadership to dhi nyime pod kaw. So we must provide that. You know gima Magufuli timo Tanzania. Yes. I might agree with some, I might not agree with some. But wacho ni bana wacho ni from now henceforth to koro onge. Yes. Then we must provide that firm leadership. Ni bana from now henceforth. Kata ng'ama tiyo ofisa, kata wadwa, kata mama ok yudigo. But pesa mosedhi oko. Iwinjo kaka pesa moko ni moko ni offshore account ka. Wangiso ni joka ni bana wabro timo concessions. Ani wadwa gero railway osewuok Mombasa, iwinjo no chopo Naivasha to koro pesa matere go Kisumu onge. Wacho ni bana Odoyo gi Jeff King'ane un kelru pesa ni uter gini nyaka nyaka Kisumu. To wamiu concession mar 30 years. Iwinjo? Ulose to maintain wan kaka sirikal wakelo gari maringe. Kenya Railways timo the transportation. Unu maintain the rail. Then you make your money. So in the process, pesa no duogo, pesa no konyo piny. So we avoid the situation mwaka loan to pesa nitie. So in that way, slowly, jichako realize ni bana urukao gini, jimano kawe kabe, chulo lakini okgifeel ni gibedo, it's not punitive. Gimakisongwanya ni, the process should not be punitive, mahinda reconciliation. Yes. And also should be a process makelo social impact. Koro why invest a development project to bedo gi impact on our people? Ka en pesa mano kwal Kisumu County, to ndara mamuoro ni chogo lam nyaka Fortenan nyaka malo kucho. Then it helps your sugarcane farmers. You know just such things. So these are things ma duaro open-minded and progressive leadership. Leadership is very innovative and creative. Nikech solution mare wacho ni bana wamak jogi to wakete jela. Tingeni bro mako the whole cabinet, the whole public service, ibro mako ji kemi kete jela. To police ma dhi to ge jela be. Imako nyaka police nyaka police commission. Winjo nyaka rengo hivi maki. Ano kaya baka. Ona ina watu wacho ni rango ni to mendo mane imeyoro ena dik. Yero mna tiyo ge Jeff ni kona roho ni areo. Mama ngati mtiye teknika. Walimu adoni mondo watiti na rango siasa na lulu. Kama wachi yako kaidi ni wachako kwa yote matoka na wakati ulo kwa mikono. Siasa kwa lulu nyanza ni lero ni watu wa ni to siasa na sawa. Sasa ni wado kiyo ni watu kwa ni slightly kata una like or not ni. Okinyeyo kata hiyo. Ananyo gambe hiyo kaji vitu lino kwa maji watu ni hapo kuna lewili anagotuna. Sasa ni rodi ngiro kati ya community na missions bibili kati ya nasa kata kwa. Wachi ina na. Yeyo siasa madu nyanza nito sichuko kama kwa mabyo mara. Kumoro nchuka ile kasi bwe wachi ni makoro nchuko. Kama koro ya komo se ashwa joduoni bidwa bidai company wade timo jiero moro yare maunde. Kato bedo kamano ndalo moro kana tin. To na puchai kumendo kwa maksu. Karengo. To mama no chano ni nyako chwada. Kuru oya to kuna ni okabichwadi. Kuru kari kadonjo. Tayudo ko kano kete adik. Na ngisa no ni kadi lwang no roda na rinda di kawaya. Wach mar yiro ibro tim maber ni. Nja se yie kode. To kano chopo chieng' moro maka jo
ODM nowuok Fungamano House under code. To gilando ni chik mwaloso kani mawacho ni no party hopping gi weche mane iye te. Wadwano kale maonge golo koma kata golo dot. Na ng'e ni dele ni kadok rodhowa. Omiyo ka ng'ato nyisi ni ok obirodhi to kede to kan nyakita. To kendo achaka nyisi wach moro. Opposition gi sirikal gin joma ywayo in opposite side. Ng'ato ywa kadok koni, ng'ato ywa kadok koni. Chieng' mineno ka giywayo ka gidok kamoro achiel, ng'e ni ng'ato nyaka hinyre. Wach mar no party hopping ne giywayo ka gidok kanyachiel. Jopiny nyaka hinyre nikech achiel kedo ne jopiny, achiel tiko jopiny. To kineno nyaka joma kedo ne piny oriwore e wachni, jopiny nyaka hinyre. Katiba wacho ni dhano ma ja Kenya omi thuolo mar donje bura modwaro, timo timbe modwaro, en gi gimiluongo ni freedom and liberty. To kineno ng'ato dwa tami ni in koro kaw kodwa ni mondo ichikri e party ni dhie machielo, ng'ano wuondore. Omiyo ayie gi jotenda e gimoro amora. To wach mar ni party hopping onge to dagi. Mano ketho ratiro mar oganda. Erokamano ahinya. Richard Orengo kuom tieko. Jeff, adwa tieko ne adwa tieko ni party nomination and kaka member life member mar ODM party nomination I hope kenda geno ni biro bedo maber. The only problem man go en in 2013 Kenya paro party nomination kaka notim, we promised our people it should be good and tie kuonde mang'eny manotime maber. To nitie kuonde moko manok otime maber. To kuonde manok otime maber go ineno ka jo Migori noyiero PDP governor, Jawendo oyiero Ford Kenya, jo Kisumu West oyiero Ford Kenya, jo Muhoroni oyiero PDP, Jalego Songo oyiero Wiper. Nikech ne ok otim nomination maber. Ka that promise to do a credible party nomination otim maber, then onge kata tiende wacho ni onge party. Nikech king'e ni party, king'e ni idhi timo party nomination ma credible. Ma jopiny dhi wacho ni wan Odoyo wadwaro Jeff. King'e ni mano dhi timore Odoyo, to onge kata tiende wacho ni Odoyo kichikre wuoge. Nikech Odoyo kata kochikore. To Jeff Mwamiyo nomination cha, ng'ama jopiny ne dwaro timo nade? Ng'ama jopiny ne dwaro. So kata Odoyo chikre dhi mana e chama moro, to jopiny ema noyiero Jeff. So for me aparo ni wanyalo dhi nyime mwatim nomination maber, and again ni wabro timo maber. And onge tiende mondo restrict ni ji wuok kata ni ano mokwongo. Mar ariyo en ni kwa dhi nomination, for example kaka mar chama mar ODM. Judy Pereno ema no lead nomination ma last time. Yeah? With all those problems. Judy Pereno ema nyocho lead elections mag grassroots mag party elections. Wange ka problems hizo. Sani podi Judy Pereno e chairperson mar electoral board, national election board mar ODM. An kipenja kaka ng'ama ng'iyo mbele kendo ng'ama simo ko bedo objective. Okane ka Judy Pereno nigi stamina, nigi credibility, nigi efficiency, nigi performance record manyalo manage go party nomination e yo mwadwaro. Because kat watch ni Agnes Zani is Secretary General, but you say Secretary General does not manage the party nomination. Party nominations are managed by the National Election Board. Ema no manage 2013. Ene manu nyocho manage grassroots election. Manyocha be wanano ka nyocho team. Kene ni modwan manage mine. Then antaneno kan already there's a problem. Because we need to put people who one have got the will the historical foundation, mar philosophy, mar credibility in their history. Number two, people man get stamina, people man get efficiency, people man get competency. And I don't have a problem with Judy Pereno as a person, but what is her track record? Any East African legislator said, what is her track record in terms of performance? In 2013, no manage game. 2015, no Timo Macha. What is her record? Mommy, why must she be the one to be there? Can we have more credible person, more progressive people? People who are willing to change, people who can apply technology, people who can be dynamic to change. Because party nomination is not about the candidate.
Party nomination is about the National Election Board manage those elections. Once you put the rules, ballot papers obiro kodoyo gocho e gwenge kacha. To party papers obiro on time. There's no need for them to fight. Diga gagino to itieko. To ka kuonde moko nomination papers odonjo saa achiel okinyi, to kuonde moko gidonjo saa auchiel otieno. Ka Moroni ne gibiro saa auchiel otieno mane koro yiero go PDP. Then you cannot say. So for me, it's about the leadership mar that election board. If that is not changed, if that is not looked at, so that we have serious people, demand record mar managing nationwide activities kaka magi, then you still not human. Nikech Raila Odinga nyalo wacho nodwaro free and fair party nominations. Yes. But this thing is not managed by Raila Odinga. This thing is managed by the National Election Board. The National Election Board does not have credible people. People who have stamina. People who have energy and efficiency. People who are high caliber. Yes. They don't know. Organizational skills. Wach achiel kachiel e weche mag welo matindo mag Odie bende gino biro timore machiegni mar Jubilee ka otuno ni mar kunjo pe studio e chieng wach ni modi wach na mogik adwa kwayo ganda duka mara ma gintie e dakika ni mondo waterie lemo nitie nyarwa ma odhi South Africa iluongo ni Rosemary Odinga manobedo matuo motimne bero oter South Africa to chon kane nyaro tuo to ganda ne lemo ka gidonje kanisa to kuongi waduto oganda walame ne nyathi manyako Kenya ka bed mutigno kaka nonde mane mako oganda kamoro Richard anda dongo ni kwa Ramogi ero kamano moro ma gitieko mutegno akwan gi dhi nyime gi chung motegno party nomination ka jo osio campaign ano ka peace tio kaneno ka yuaro tie achiel kuonde ariyo to gima bere ma jilaro so akwajo wani maber mana gi kwe wabedru gi paro maber to wuoguru in big numbers nikech it's not just about the president. Raila Odinga ko bedo president kionge MP maber kionge governor maber kionge MC maber president Raila chokbi konyi nikech Raila kodiro gik moko mondo bi dok bi chopo ni nikech ok yiero juma becho e governor gi MP so nyaka participate mondo get juma becho at the grassroots side revolution dongruok ni e dhodu kanyo dongruok ok ni Nairobi Raila bro kelo mana Nairobi lakini right wa mar majo Kisumu county nyako mewa ero kama ya Richard agoni ero kama no dula ya kaki na chiel kongo mabende osebedo kamiere chiel tede kibira bigo da sibu ni Jeff wacho ni awuoke kama no meti baidi kubaro wacho ka ukelo lweti binyandi record Richard ko kati ko odo wiri jako chakora kendo obro rango ni weche matimore achiel kachiel wacho ni mabeyo ni ukaw mino ka okoro mokodi bende in kod tulo Jeff Lobaka